Maga arita kwe wadonje ma ijiwo godo jogo ma dipoka odak e ngima mang'aw. Riwruoge mag oganda e kaunti ma Migori dwaro mondo piny owacho keto kenge makare mag ndiko ji duto mang'aw e chenro mar Inua Jamii mageto jogo mang'aw e seche ma piny owacho ochako tielo machielo mar ndiko ji manyien e chenro ni. Jafom marwa joma miyo walerno koya e kaunti ma Migori. Maloyo jo Kenya milion 1.2 ma oting'o jodongo mantie kod higi 70 kadhi nyime, jogo ma odak kod ng'ol kaachiel kod nyithind kiye osendiki e bwo chenro mar Inua Jamii mageto jogo mang'aw, to bende koro piny owacho chiwo negi omenda mar 200 kuom dwe ka dwe. Sani piny owacho dhi nyime kod ndiko jodongo, nyithind kiye kod jogo ma ong'ol manyien e bwo chenro ni masiro jogo eko mang'aw. E kaunti ni ma Migori, chenro ni koro osechakore e sub-counties 10 duto. So we are actually just urging every other person who is qualified. For the older persons, we are saying just carry your ID card. So long as you're 70 years and above, carry your ID card. For persons with severe disability, we are talking about disability which is double disability. County Commissioner County ma Migori David Gitonga mane otele chenro mare yawa yanga ndikruok ni ne ojiwo jodongo, nyithind kiye kod jogo ma odak kod ng'ol mondo ogoko kendo kod ndikre chenro ni. The government also had noted some anomalies where you find pensioners are also benefiting from the program. So we trying to capture the data so that we can be able to see and ensure that the really needy cases are the ones who are benefiting from the program. Let no one be left out for this registration exercise so that we are able to help each and every person who is vulnerable within our community. E seche makoro chenro ni dhi nyime kaunti ma Migori, riwego mag oganda e kaunti ni ma Migori dwaro mondo piny owacho keto kenge makare mar neno ni ji te mang'aw ma igete bwo chenro ni koro ndikore. Kik ng'at moro amora mose tieko higni 7 kadhi mbele we moko ndiki. Sirikal bende ne ni kata ng'ato nitiere osiptal kata ng'ato nitiere jela, nikech ng'ato nyalo bede jela tibi gonye, ok ofulo ni ka in e jela to koro ibiro sike dela mochwere. Joma nitiere jela be nyaka udhi modho ndiki. Gidwaro bende mondo piny owacho oket yore mag chudo ne jogo eko ma osendiki e bwo chenro ni mondo bed mayot. Ng'ato dhi tiyo samoro gi pesa mang'eny. Wakawo kwa mfano ng'ato wa Sori to biro yudo pesa Migori, odhi tiyo 1,000 to chule 2,000, odong' 1,000. Koro ono wakwayo sirikal ng'ani yorne pesa ne e simbe direct. Jogo ma osendiki e bwo chenro ni mar Inua Jamii bende osebedo ka ywago leo mar chudo mar omenda ma ichiwo kod piny owacho. Dweche 3 mokalo, piny owacho ne ogolo omenda mar bilion 16.9 mar chulo jogo ma ondiki e bwo chenro ni ma yande ne obedo kopok oyudo chudo margi kuom dweche 6. Joma, Ramogi TV, Migori.